Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. Wajawa. Kaini ng'ata mamiela jawa. Kaini ng'at mohero wangla kod chunye te. Asaini kik ikal video ni ka ok iwinjo. Jotugo magoyone jothumbe gi instruments sandore kabisa. Nyasachiel awachonu adieri an omore ka Jolly Taya, Jaluo Stick Huge Fire. Awachonu gima naseneno kod wang'a. To dhi mbele nyaka sani. Jotugo participate kama duong' nyaka compositioning. Seche mipango thum maber, jatugo niga tieka. Ka thum bedo composed stage for the very first time, manyiso ni instrument ywak kamoro achiel, drum set ongeng'o ajawa, keyboard. Jathum ma en band leader, en koseyudo pesa to kopar jatuke, en oparo ni odhi ogol video of which ber promote tich ma jo band timo. En mana ni okokaw band members ge oket first. Ing'eni kikaw jogi mitiyo go diketo mokwongo. En gima ber kabisa. Jok mar goyone jo ohangla gi thumbe sandore. Kochakore Kisumu, Headquarter, nyaka Mombasa ka, Nairobi, Migori, koka kwanogi. Gima dima nyisou madani winj malere point na matemo wacho ni jok mago instrument ne band leaders gi sandore. Band leaders ni ngima ma luxurious kendo mokiweko movich weko krach weko ber. En mana niya kosewek gi to wigi wil gi jok magone instruments gimanyo mana joka. Imagine ng'ato manyi seche modich mana kodi kende. To kisekawo thuolo ni miamua ni koro ibed koro band member mare, to neni ni desperate ma band minya dhi go e thum kendo onge. Kokin jatugo kinya elewa. To koponi ni fan mohero miela jawada ni mondi winja maber. Seche moko neno ka band leader rwakore maber, band leader rwako riembo gik maber, of which ber en figawa. To ang'o momiyo band members ge to rwakore mochochore. Nikeche koyudo pesa, to ma en ng'at manya weyo kata mana jotuge ba ka crate. Owe jotuge ba ka chupni mag kong'o. To dhi e room kod nyako makore kosero kanyo, to nyamo kae to oro Muslim 55 fare mondo dhi godo ot. Gima wachonu ni timore. Nyoro saa 4, nyoro no ogona sim kod jotuk jathum moro ma nyinge duong' Nairobi kato nyinge duong' East Africa. Ni jotugo mako keyboard odhi go police station ni nyaka chulgi pesa. Jogo nobiro go thum Mombasa kama shows ma Mombasa go nopong' te. Show ma Mombasa go ng'ano nochamo maber makata en nowacho nochamo maber. O end up no kochulo jotuke kata di. To ng'atno en ng'at ma kata kitiyo en ng'at ma kitiyo from Friday kuchako tich, for example Friday kata uchako mana Thursday, to Monday kochopo omi sling 1000. To 1000 ni emidwa survive godo from Monday. Kendo nyaka uchako yud tich machielo. Tich machielo seche moko nyalo pango kohero. Ma 1000 ni inyalo chame kata mana for 2 weeks nikech week moro no kopango tich. En seche moko onya wuondre ni duonde rame tiyude show machielo. Iyude kata kodhi go thum Inda owene stage ower, kata Emo owene stage ower, kata Musa Jakadala owene stage ower. To owuondre ni duonde jotuke to nyiso duonde lit.
seche moko nyalo wuondre kata to shono kethore odhi e ziara ge moko. Atemo wacho gimoro machiek ni jotugo sandore. To gimomiyo gisandore en ma. We kura chopi kukune niya. Jotugo chandore ni gin giwegi mapok giyawo wigi mondo gidil gi band leader accordingly. Band leaders okawoga ni seche michako nyisogi adieri to gichako jaro gimitiyogo ma bende gitiyogo. Ochako claim kong, ochako wacho ni kong dhi kodi marach kiwacho ni adieri, of which obendo tiyo gi kongono. Ochako wacho ni njaga dhi kodi marach, mana sebedo victim kiwacho ni njaga dhi marach nikech awacho adieri. Ok ayie tije manono ni ng'ato keta na loso ne pesa kaeto bang'e oduogo wuoyo na asif ni nonyuola mopuonja gima timo. Even if ok atime perfectly, but I am entertaining. Onego chula. Band members kaw sympathy. Giwacho ni we koro wachur gi gini, inda osekedo gi joge mochopo kacha, joge sani chulo maber kabisa. We abenda tie maber mondo chieng' moro nyalo chula kaka jainda. Band leader neno ni maendi te in desperate, ok inyal wuok kata mane band ka endi. Koro chako triti ka gimoro moko dichgo. Pare ni ng'ato compose kod compose thum kod instrument mugoyo kaeto end up ni ng'ani ok chulu. Owuonu marach. Oyanyou kaka jonyuol ofuo, ng'ato yanyi mariu nyaka jonyuol ni mane ok oneno. Nikech en band leader. Fans koponi wadwaro ni mondo une ubed lawyer wa koponi uneno ga gimoro matimre kind jotugo kod band leader. Koponi uneno gini endi to dogombo ni mondo ubed lawyer magwa mondo utetwa wachnwa ni unyis band leaders gi ni mondo deal kod jotugo. Jotugo oriw kata mane jotugo 10 didi e ot adi. To ot achiel moriwe jotugo 10 ni endi bana late. Ok anyal nyiso gik matimore e ajawa ka te nikech moko nyaka to nikech ase amua mar wacho adieri, abro wacho gi adieri kaendi. To kata mana voice record manya record kaka jotugo nego uwi moikre nyaka osekaw keyboard motero ka police mowacho niya ng'ani nyaka bi. To gimomiyo kora tiyo gi wach keyboard motero ka police ni ka ayalo godo wach ni e TikTok ka nikech jogi endi osebedo ka tiyo, jothumbe gi tiyo gi band members marach nikech giro ni band members oseneno lemo monyago. Adier ng'ato wer maber kendo lyrics neno ka ng'ani pango maber, ng'ani go stage show kaka udwaro, lakini koro kaka imor kode go thum kimor chande oneno ni into koro to kamichope no onge kaminyadhi. Unyadhi kata mana tich kamoro to ng'ato nyiso ni ok uchiem nyaka ang' miu chiemb ba sa achiel otieno no ubedo odiochieng' te maka ok ichamo fuko ni tin kech to fuko ni ang' ni cham nade to nok ochuli manyoro. Udhere band. Nitiere band members, band leaders moko machopo to an extent magigoyo nyaka jotukgi. Magi timore. Goyo ng'ato ok rach, lakini goye to kichule. Ng'ani kotho kae ndi bro dhi wacho ni keni fulani na fulani alikuwa anakunywa pombe na akuli ndio maana amekufa. Wacheni kunini uchako wango ne gik moko mano chak madh chon. Kwani kongo chak madh kawuono? Njaga chak madh sani. Gigi ni chako nitiyo godo chon. To ka ng'ato chiemo maber to tiyo gi njaga, onge gima gino nyatime. Ka ng'ato chiemo maber to tiyo gi kongo, gima gino nyatime e dende onge. Unless ni misusing gimoro rach. To band members sandore e bands. Mana dieri mantie. Fans, jothumbe mumielo gi endi, jogi endi golonu video mabeyo. Nitiere moro ma obes Kisumu kuchacha. Biro ga gi jotugo pile Nairobi to weyo. Nikech otamre chulo gi. Koro fair, koro kodwa chulo negi fair mondo chako duoke gi Nairobi kama ogolo en Kisumu kama ogolo gie. Jotugo adi mosegol Kisumu mobol Nairobi ka. Odhuro. Mosekel Mombasa ka mobol Mombasa ka. Odhuro. Nikech joko dich mana kodi seche migone gi gichacha. To moment misetieko go gino ni you are not friends, you are enemies. Ng'ato koro ni kata mana fair to seche moko thum cha to mane gimo wuoe. Ng'ana nena oro ne fair. Fair, yoro na fair mondo abi e tich. Na onge fair seche moko pok ichula. Ka kwai fair richo ni kanyi. No. Band leaders ko uneno ni ok udwa go thum kod jotugo gi. To wachuru mondo chak goyo gigi endi kaka jobongo goyo gi, ugoyo CD. Moloyo goyo live band. Live band weneuru jo kanisa koheu.
akwayo kamano we keto nyith onge ng'ato kaka nini mondo ng'ato tine tichule below 500 kwanza thuma sani endi ok onego bed ni chulo ng'ato 500 thuma sani endi go chulo ng'ato 500 kwani ba mane michak madhe kongo gi sling 100 bache gidong ichak madhe kongo gi 300 and above koro ka idwa nyisa ni dhano go thumare okinya kodhiambo tida chula sling 200 are sa achiel nyaka ang' sa 10 okinyi ichulo ng'ato sling 200 ichulo ng'ato sling 300 kaeto ng'ani endi iwuoyone marach ti expect mondo kiny ochak oduog tich kata koponi reason marach kaka omore Kajoli bast mano pacha band leaders owe tiyo kod jotugo marach jatugo kineno ka band leader tiyo kodi marach wuoge band no you are not glued wuoge band no dhi many band machielo kata ng'ato bro wacho ni wuothe band lakini ok yie ni mondo ng'ato ti kodi onge bwana onge loso ne ng'ato pesa iloso ne ng'ato pesa aito bang'e to bro golo ka fara te andong nada tho e gari ma drum set owuok gore piny kaeto ng'ato gona sim ka dhawna LTN Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela Nikora mogi chal kodu nade kanyo walos lawane koyo ng'ichi ga koni ma serious asebora kama we awuogi joluo matin mokwongo ng'ama kore kanena for the very first time iluonga ni Umari Nash chien ojemo ne mbele chien emineno to mbele emipuodo kata inyalo wacho ni mbele ming'ondo boka Umari Parody Cartel Umari the truth meter ane the truth meter e piny kaluo ka and karwa ka yude kaka en mopandi inyenyo e lela watemo ensure ni gimoro amora obedo kare uyude kaka en ora ni iyude kaka en kako biro kako like kakikete kako timore kakikete nikech wan okwa onge gimoro amora mwapando wakete kamano kawuono adwa ni awuoge jok moko ya jawa ka nitie jomoko ma golo complaints moko mopogore niyo oti kodgi marach kia ok ochulgi we monda wach gimoro gi Kiswahili kufanya kosa sio kosa bali kurudia kosa ndo kosa so ukitenda kosa twasema hiyo si kosa ama hilo lakini ukirudia basi ni kosa samora mora mitimo kosa jothuro mano ok makosa makosa chakage ng'eny mano ok kosa en ka kore nuoye mano kore ka gino bedang'o bedo kosa ang'o momiya wacho kama jo-ajawa mang'eny jok matiyo ne jo-ajawa oseyuagore ni ok chulwa jo-ajawa tiyo kodwa band leaders nyaka ti kodu ni gigochona mana sama gidich koda onge ng'ama biro gochoni koko dich kodi
Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Nakono jotich matiyo angla ni nyaka tigi ng'ata nyaka tigo. Kendo ne wacho ni jabiro mana manyi samo dich kodi. To ng'ato dang' manyi koko dich kodi nang'o? Ng'ato manyi mana samo dich kodi. Otherwise ng'ama biro penji chalni, ng'ama biro ng'e kake timo, ng'ama biro ng'e odi kake idak, ng'ama biro penji ngimani en babau gi mamau kod wedeni. Onge ng'ama biro concerned gi dak mari. Koro weuru wacho ni ati band leaders kiano timre nade band leaders. Band leaders tiyo gi ji. It depends ni inti keturi nang'o mitiyo kodi no. Omari ok nyal tiyo kodi kidagi mondo kik ti kodi. Na awinjo ka Omore wacho ka chacha ni gineno ji ni desperate. Ok ni gineno jo angla moko kaka desperate. Jo angla are desperate. Jawa desperate always. Jongengo very desperate. Jabul desperate. Koro we wacho ni jo angla neni ka gima in desperate. In emomiyo koro nyaka ti kodi kamano. Itiyo kumoro ok ochuli. Itiyo kacha ok ochuli. Iwuok. Guok moro dhi biro mabende tiyo kanyo to ok chul. Iwuok. Ng'ani onge gasara, ng'ani medo mana belt. Ji emo loko moko chul. Eka kitime. Iwinjo. King'e maber ni ati in jawaya. Igo piano maber. The other time na wuoyo gi jawaya mara ng'ane. Mara Chui Mkali. Kone nu mari ana andala ka bwana adwa ni koro aduog Nairobi amanyo gimoro manyalo timo. Gimoro minyalo timo tigo piano. Nia mera kiabla jok chudi pesa onge. The other time joge kaka talanta ng'ano kmewa wan kaka nwadhi tich kia onge kata kaka wachulot. Une muyie mondo ti kodu. Nang'o achiel waluoro tich matek. Ariyo walai lo mondo wayud matin. Wayura kaka wanyalo yudo matin. Mok romwa kata mana chame udi. Ng'ato no wuogo mokone ne wadhi chule 1,000. Ochupo kuma koro chule 300 lenga. Ng'achi ng'eni medo mana pimi. Ochopo kuma koro ok chul guok pod dhi adhiya. Ajawa ka mano gima mondo yakon ng'ata madwa donje mago bul matimore Canada. Onge gimoro ni mbele ber. Ni ng'ato wuondi ni kaka ineno in upcoming no. Ma in upcoming ego bul pod chandi no. Tineno ka ng'ano vumilia tu. Ng'ano vumilia nikech ok onyal yudo nyama ndogo. Otherwise ka ng'ati nyal mi pesa kata mana upcoming ka papati. Ni omiya pesa moro malong'o ma Nyasaye omiya pesa moro monyalo mulo milionde moko. Mako dhi e shoto nyalo yuo gi 500,000. To ka wuondu oyare mibiro neno ka gobul ka papati. MC mibiro neno ka papati en manogena. En mana pengle. Ng'a mibiro neno ka go piano
en mana boyieta tangi gini nikech jogo be dwaro mana pesa ma kopo ni ikono boyieta sani ni ati every show mwadhe abiro chuli ga 20 to wuok koro ng'ato wuondi ni ati mbele no biro yudo jok maber mbele kosebet maber to gimanyo jok mabecho chalo mana nyako mokasore ne ng'at maonge pesa ni pare ni ya aninge na vumilia tu pare na onge pesa ta era oni boy no bovumilia kodi embede do nyalo yudo pesa to konyal bedo kodi boy maini neno ni vumilia malichno wuoi kono nyako ni pare ni ya ingeni walo to nti nyiri mang'eny man gi sianda maber nena takalo nyako no bede bed gi sianda doko bedo kodi embo vumilia mana nke sianda neno onge otherwise obed gi sianda ok inyal nene buti koro uchal mondo mi inyalo bet gi ng'ati neno ni timo ne favor uchal onge favor mitimo ne ng'ano koro ng'acho believe ni utimo ni favor ng'ama chielo believe ni utimo ni favor mo mi udak iwinjo yini neno ni dak gi nyako katonge sianda kamano koro itimo ni favor tembo daka kodi nikech sianda ni maonge go otherwise do bed gi sianda kata bedo kikone gik mene ni kone go iwinjo embo neno no timo ni favor nikech onge pesa koro embe do bed gi sianda jo pesa do se kawe imbe de in gi pesa de yudo man gi sianda no imbe we wacho ni ati ingena dak kodi imbe nyiri bagi nikech onge ga gang'o gidao mane gima timore kata mana e upcoming kuonde one desperate ka ng'ato winje kaka sane na winjo ni kaka Talanta oloro band ang'ene jok makoro ni mana inbox ne they don't reflect gimotimore ne jowetene wachalo rombe kato Mario owuok mowacho kaka ok chule ma ng'ato kinyo wuok kaka ok chule ng'ano pod dhi mayudo ji pod dhi mbele ok ochuno gi until that time wabiro ng'e value ma ja ohangla jatugo ng'ama duong'o bul biro ng'e value ne eka ji biro luor eyoda otherwise pod obiro mana bet ni ajawa konyo ng'ato di sorry biro dong mana na jawa konyo mana band leader biro dong ni ajawa eno konyo mana band leader why nikech wa act cheap we are cheap to get we are very cheap ng'ato wuoka ni eno se yudo ni onyalo goni wewe podi okwarore microphone eno se bedo MC kiny tok chule ochako wuok kanyo odhi ka moro bo chako donja ng'ani bi chak udho we machak luore chak duogi kona ni kanise wuok kumoro ni ok chuli to koro ti duogo kendo be in gi respect kanyo onge kata achiel then joge gichalo mana jo apiko iwuok ka Elisha idhi ka Amiso Thwango it is the same thing negi jogi wuoyo jogi share the same treatment mini yudo ka Elisha cha midok yudo ka Amiso Thwango the same problem mi yudo ka Amiso cha emi chako dhi yudo ka Papati the same koro gini en relation nige ng'ano kaka wuoyo go kaka ibet kode otherwise onge ng'ama nyalo wuondi kate dhi maka Fredi ja Kadongo anasetiyo kuon go you'll experience the same thing koki wuoyo mana gi Fredi mi wacho ni bwana watimo kamacha biro miya mai kuonge kine ok nyal survive ji jaja odhi adhiya ma embo ng'e maber ni onge gi jaja kata ja ongengo
Kochopo Kisumu, jongengo ni konadi abich. Ting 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 ichwalde odhi. We act cheap. We are cheap to get. So if you are cheap, don't expect to be handled the same way me handle gonga ma expensive. Mane momiyo kata mana king'iyo becha japwa, ok inyal pimo gi bech ang'o, bech Fally Ipupa gini. Why? They act expensive. Ok ni ati joka go thum molo ajawa. Ng'iane kata Diamond, wapim Diamond to ipim gi Prince Indah. An ga dier ni kiketo Prince Indah kamati chaki keto Diamond, Prince Indah go thum moloyo Diamond live performance kama. But koro kona prices gi. Kona price mar Indah, chaki kona price mar Diamond. It is the way you act. Aya, ngi kaka koro Costa Ojwang, Costa lungu ni Costa Ojwang. Fisherman. Ng'iane Fisherman. Wende ne gin gik moko mana mayuare. Oriere nyakana. Oriere kasto medo gi thumbe moko machon mag winyo sungore, wang winyo sungore. To en expensive. Madonje yudo mana kuketu 1,000, 2,000. Why? Kako dhi oting'ore. Iwinjo, gima wacho ni, giminena wacho ni, kaka wacho kaka bet kani, gima wacho ni is very important. But somebody cannot take it as important molo ka de wache CNN. Nango, CNN 1, jiurwako koti. 2, jiubede mesa moro ma expensive. 3, types of cameras gi quality. Iyudo ka kata ngama view. Ma yudo ka wuoyo to ndekne nikech simu kama. Koro kanyalo wacho ni adwa no kawa ma expensive kaka ng'ato kawo CNN. Isepuonjori go piano ing'eyo. Ji ong'eyi tiji oseusi kako kinyo kanyalego guom peko. Eno. Okinyo ng'e valune. Odhi owuok ka to ndiema. Otemo kokoth matino neno kok dhi. En ka ema jalamo. Ochwado tich dhi mbele nikech mache gima ne wiye. Ok ne dwa nanga pier ng'ato ma yaba konya kira ng'okana. Ing'iyo direction. Onge tiende. Iwuok kumari. Tidhi ka ng'at moro ma piny kocha. Achiel onge pesa. Ariyo ok obi chuli. Nikech onge gimoro ni ati mando tasikweru gimoro ni jathumuondi ni mbele ber ni mbele kobi onge kata Indah nochako mana gi Ben Chike ka mbele osebet maber to gidong mana gi piuso mudho sani winjo mana ka super bag ji dhi mbele ji ok duog chien jogi ichalo kaka japuonj onge gimoro ma yonge okay japuonj ni kodi en kodi gi future mondo ibed ng'ama ber in to kinyal bedo kodi gi future mind ni japuonj na mano puonja onge go gifi akia kata no chama ngo akia kata nindo kech I don't want to know but en to notemo ni mondo bed ng'ato mbele mane kaka jotich bege jo ajawa timorega ini go bul ka in go ng'ano gi future en wer ko ong'iyo mana jotije kaka machalo mag Indah jotije machalo kaka mag Ema Jalamo inti memory kanyo ni ati mbele ber gi ng'ano mbele ok ber gi ng'ano mbele ber kode in tibiro donga kitingo ji kamano in signboard unless ni upgrade mane momiyo inyalo yudo kata ka jatugo dhi upgrade piyo mo dhi olo kata mana ng'amutiyo ne ego kwano higher samitiyo ka papati ti mondo shine mondo koponi ati the stars mamalo kanyalo neni okawi idhi kamane kaka jitemo ne wan gi min jaki amata no chako tiyo gi Elisha to tiyo gi Elisha to oshine jothumbe moko chako nene makoro duongo ka emo timore nade okete one of the famous MCs te cho Ramogi TV Ramogi Radio kaka jidhi de ko pod wuotho gi Elisha sane min jaki koponi ati dhe kumoro oluong gi Tanzania gi Elisha hivi Elisha nyalo go 70 ne
min jakibogo ga 40 de kanyo gi yombore magi 30 Telisha podi dhi chulo jotugo min jaki onge ng'ama chulo onge ng'ama chulo en kosegoyo to so fuku to de koro en gi Elisha mane gima ji ok ne jotugo ego bul ok ego bul ni ati wuoth gi ng'ani go bul time kigine to imiyo ng'ano conditions gi an kabiro go bul abiro timo kama sawa to gimomiyo nyaka ang jatendi be chai omi pesa ochulu achula ka chieng ndalo mokwongo no chudo chakore maber gimomiyo jatugo boss ni dhi chai poko chopo kata mana Wednesday in fact Wednesday dongo chulu Monday Wednesday ng'ato sichako gocho ne jatend ningeni pesa mine miyo wacha na yudo ka kiana ng'o onge ot na tiyo godo koro kikonya gi 2000 dong koro waginene omi ngeno sichako mane chai nikech oneno ki okin sitebu koro yo ma onenigo okin stable oneno ka in gi chandruok next time ichak mi ka 1000 nikech kato mi kata mana 2000 kato mi 5000 pod Wednesday idhi kwaye koro luor ikuongi keto gi jatelo ne pesa ni momi manage problem mar jotugo mok gidwa wacho ka ni gikia manage pesa gi jatugo chieng mochamo pesa no mani chieng modhi chama eringo makata ne onge budget mani chieng modwa nyiewe jacket moro ma heavy ni jatugo bedwano onene e club and mane mo achwanyorago kata mana gi jo club wacho ni achimo ne wanegesa to giwacho ni hawa tu awangla awakunyi kitu gikunywa nade to gibiro tich an koponi ati inena isho ananyalo bet mana gi soda moro matin bi okochuno na methi nango nikech an kore katiyo how do you expect me to be drinking gi jok ma notiyo koro biro bedo entertained jatich nyaka pog ne wan wabiro tich wan ok wabiro enjoyment ajawa en gima ringo oringo opposite gi gik ma normal duty chieng wuok tich ma ji dhi tich mano chieng rusa mar jo ajawa nikech ne gitiyo Sunday Monday onge ng'ama nyalo dhi e club genindo chieng weekends makoro joma tiyo yueyo mano koro ng'eni tich omako mach e ajawa mipenjo mani to ng'ani ok aneno kwane gin ginindo weekend koponi eti ininde ot nyiso ni ok ujipanga maber makoro oningo bed ni kata ng'ama tiyo ajawa pachi oningo ong'e ni girwa ni en otiyo obedo opposite iwinjo obedo opposite nyiso ne sama ji nie club cha in ok oningo bed ni metho nikech in e tich iwinjo in sechego kore kech ikawo nyako maonge pesa ijabul ichuli 500 kata 700 kata 1000 kichulo ng'ama ng'eny ang'ene ichulo around 1000 in gi nyari moro midiyorigo maonge pesa ka jathum eman gi gari to diyo mana nyiri man gi pesa ine ma koketo kache nyako che machako orone gimoro matin in to ing'ame chulo ine kawo nyako moro ni kone gi sianda to rundo maber maonge pesa gima en go en sianda neno karo kango osemi 1000 kona kuma 1000 ne dhi 1000 ne idwa diyo go nyako ni omadhe Del Monte mokareyo Del Monte to pesa di Del Monte en 300 kuonde miuse mathin nyiso ni 600 chuno ni pod nyaka ang' iol ng'ato pesa nikech 1000 chok dhi romo kasto ichame tidwa ensure ni nyako ni be ang' ochako dok maber itiyo gi not less than 3000 pesa ni midhi chame e ang'owa e the whole week nikech ka un gi shows adek tichulo 1000 nyiso ni pesa cha nyako chodhe gen daladi achiel in kori tiyo kichulo gope
Dong karomo tich ariyo gochone kaka talanta. Kaka talanta kiseolo pesa didek, ng'ani luori? Ok oluori. Koro unless ni wachenjo mtindo mwatiyo godo jotich matiyo ajawa, pod ibiro ti kodwa. Why? You don't know how to manage yourselves. Kata mana MCs moko nitiere ma genge ok oluonge to sedonjo kacha gi mielo mera to ochungo thum. Komedi mokwongo ng'ane kel na lofu. Komedi mar ariyo ng'ane kel na lofu. Komedi mar adek kel na lofu. Aya we warwak ng'ane oko thum. Bang'e no nikech en gosiepe mamer, en bende okia ni en nobiro manyo. Embe kore kodonje Glenfiddich. Embe kore kodonje Hennessy. Embe kore kodonje. Kiny tiro mugi MC kolil. Ok mango kono ng'ato ni bwana miya kata 500 atim ni advert kanyo. Then ka usiketo nengo ne 500, kasto expect ni en chieng' makoro biro tiyo mang'ano manye. MC osebedo ka manya jathum, miya kata lofu, miya kata mana koro ni chieng' ma jathum manye to expect ni jathum no nyalo miye 5,000 kogolo ne kanye to jakwaga 500 ma ene mokwayo ma jathum koni an sani taonge gimoro ana gi 200 nadwa ni land na ana gi 200 ni to 200 no orna ora mondo land ni gija wadwokore piny moloyo kilenga ng'awo standards gi ninda kech ti ine ming'e klasi ka pesa wuok cha chieng' ma in gi tich to bedo tich matich iwinjo. An Paul Jarumbo siepna onge chieng' masegocho ne Paul bwana nindo kech nikech ka anga segocho ne Paul didek na nindo kech chieng' ma gin gi launching to en mono sebedo kopidhi ntie idwa kone nang'o nya ma ok kaka tiyo ga bwana ing'eni ko kaka tiyo ga tamiyi ga chiemo guok. In kisebedo ni kata in ok inyal ji manage, in koro ng'eni gimoro amora yani ibiro miyi gimoro amora minyal romogo nikech you can't manage yourself. Omiyo anything that come across accept. Koro problem ma wabedo godo mokwongo en ni ok wanyal manage ourselves well. Pesa kwa yudo to rokowa nikech nitie sama jatugo dhi maber kabisa, iyudo ka nitie miyo moro no biro kanyo mane geto jatelo ti mondo mi jatelo ng'eni en gi pesa omiyo jotugo. Aya Nyasaye beber Gilbis odhi odonje ewi ng'ato be ochako wuok ne ni ati omiyo inyalo yudo ka jatugo chieng' moro be odhi ne dhi maber mowuok gi 3,000 moro bo wuok ka gi 5,000 pok ochule to wuok gi 5,000. Jatugo dwa timore ma jatugo koro jatugo be spoil ji. Jatugo be mer osetieko to en donga setieko tich we koro amba mere magi gik ma matiekowa. Joangla band leader biro handle kaka ji handle. Ka band leader oseng'eni ati ija 200 jatelo ke 200 moro kanyi biro ng'ada kwa tiyo. Jatelo ke 1,000 moro kanyi biro ng'ada kwa tiyo. Jatelo pare olor na ot kena ng'o. Iloro ni ot nade to jatelo nyocho neno ko mi Oscar Magigi olimo umo miyo 1,000. Ng'ane ochako Ogenya Wuonya Rodi ochako limo Ogenya chatok mi jotugo en omiyo jatelo. En omiyo band leader. Nitie jomoko maber mamiyo jotugo. Gen manok gi ji manage godo en kako donjo pesa tiyo kako donjo. Koro mane gima kuongo felowa. Then mar ariyo waketo raha mbele molo tich. Otherwise kopo ni ing'amo dag to gi ngima mamalo. Jatelo ing'e maber ni okurom. Koro jatelo dhi odak e ot moro. In kar mondo iwacha an Ogenya Wuonya Rodi biro kono. An adak e od mabati mang'eny be no kaluor kata in fact I was not ashamed. An natero getere ot ka.
kanye mono gach toni ndie makawa jomoko ne penjore ni jomon wadak gode plot omato nyien ojakuoga en odak adaka e od mabati bat gari makawe kato gari mang'ich nokanyal piem gi Tony nang'o nikech ng'acha standard ne to nyaka yie no inga makata ne bed maneti ni band leader chuli maber mromo nade okonyal chuli pesa ne temi chule iwinjo nyaka ang'e yud ka nitie mana percentage moro mikawo nikech owuon band iwinjo but koro ng'ato jatich to dwa nodag ka band leader ng'ato jatich to lifestyle ne mar band leader lewni mana ma band leader rwako embe udhi tueng'o embe udhi chiko kabolo law achiel law pesa moro me lewni 10 odhi okete law achiel mondo nene donge maka koro piny dhi bedo matek koro chako kwecho jatelo ok biro mi mana dichiel diriyo mar adek ojony ana konu ga gi pile koro more un to podi biro ti kodu marach nikech kako handle yourself anu nena kaka tiyo ga timo ne an kana sitiyo ni adonja ka an gi bolt taluongo mana bolt kosiepa moro nokela gi gari ema nyumora kosiepa moro no miya gari abiro ema donje awuok gi gari mos kata ng'ama ong'e ni mano gachi osiepna maonge wacho ni marite chowuok gi gache mono biro go chako soye ok kore ka dondra kore ka chung' e tie club aya neno ka ng'ato pango show asegochone ba neno ka un gi show watimo nang'o okoni ni sawa abiro neno koko pangi nyiso ni onge kodi gine we chandori mang'eny an kata Freddy osepango shows mang'eny to Freddy osiepna apenje ne jakadongo tipanga show weya iwinjo yani tiende ne akwa tich gi rieko okoni ni wabiro neno ka kwatim koro kichaki chande Fred nikech a moment mi chande mang'eny nyiso ni desperate ok nya chando Freddy to embe no ng'e ni intie kaso chieng' makoro komi pesa moro malong'o ni Fred nena ni an desperate in nang'o nikech dok in desperate dok igochni an ok agochne Freddy no aneno kanyo en jakadongo kanyo en gi shows gego ok agochne sama romo kode to nyalo kone kata ka gone dichiel aweyo sawa nikech ng'ato wiye nyalo wiyo but iseparo ni kendo ichaki parne kasi dwa wacho ni ok in desperate in koro kata ang'o yud ni 50 kawe dhi ot chieth guok kech ne onge kaka itimo to kane in kaka nyalo timo awacho pile ing'ama koro ka chako many tiji moro matin iyuda minyalo timo Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday kata ka en mjengo iwinjo mjengo ikon foman ni anto mana weekends ema ok abitimro nade ok abidonji iwinjo to in koro pogni pesa ni midonjo go nyaka Friday nikech ajawa to gir juogi inyalo kombo ni awa gol juogi go iwinjo to in iketo mbele gi chien iketo ajawa kasto LTN Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela Jwa jawa kain ng'ata mamiela jawa kain ng'at mohero wangla kod chunye te asai ni kikikal video ni ka ok iwinjo jotugo magoyo ne jothumbe gi instruments sandore kabisa Nyasachiel awachonu adieri an omore ka Jolly Taya Jaluo Stick Huge Fire awachonu gima naseneno kod wang'a to dhi mbele nyaka sani jotugo participate kama duong' nyaka compositioning seche mipango thum maber jatugo niga tieka ka thum bedo composed stage for the very first time
manyiso ni instrument ywak kamoro achiel, drum set ongeng'o ajawa, keyboard, jathum ma en band leader en koseyudo pesa to kopar jatuke, en oparo ni odhi ogol video of which ber promote tich ma jo band timo. En mana ni ok okaw band members ge oket first. Ing'e ni kikaw jogi mitiyo godo iketo mokwongo, en gima ber kabisa. Jok ma goyone jo ohangla gi thumbe sandore, kochakore Kisumu, Headquarter, nyaka Mombasa ka, Nairobi, Migori, koka kwanogi. Gima dima nyisou madani winj maler e point matemo wacho ni jok mago instrument ne band leaders gi sandore. Band leaders ni e ngima ma luxurious kendo mokiweko movich weko krach, weko ber. En mana niya, kosewek gi to wigi wil gi jok magone instruments, gimanyo mana joka. Imagine ng'ato manyi seche modich mana kodi kende. To kisekawo thuolo ni miamua ni koro ibed koro band member mare, to neni ni desperate ma band minyadhi go e thum kendo onge. Kokin jatugo kinyaelewa. To koponi in fan mohero miel ajawa ni mondo iwinja maber, seche moko uneno ka band leader rwakore maber, band leader rwako riembo gik maber, of which ber en figure wa. To ang'o momiyo band members ge to rwakore mochochore? Nikeche koyudo pesa, to ma en ng'at manya weyo kata mana jotuge ba ka crate, owe jotuge ba ka chupni mag kong'o, to dhi e room kod nyako ma kore kosero kanyo, to nyamo kae to oro siling 50 fare mondo dhi godo ot. Gima wachonu ni timore. Nyoro saa 4, nyoro no ogona sim kod jotuk jathum moro ma nyinge duong' Nairobi ka to nyinge duong' East Africa. Ni jotugo mako keyboard odhi go police station ni nyaka chulgi pesa. Jogo nobiro go thum Mombasa kama shows ma Mombasa go nopong' te. Show ma Mombasa go ng'ano nochamo maber makata en nowacho nochamo maber. O end up nokochulo jotuke kata di. To ng'atno en ng'at ma kata kitiyo en ng'at ma kitiyo from Friday kuchako tich, for example Friday kata uchako mana Thursday, to Monday kochopo omi siling 1,000. To 1,000 ni emidwa survive godo from Monday. Kendo nyaka uchako yud tich machielo. Tich machielo seche moko nyalo pango kohero. Ma 1,000 ni inyalo chame kata mana for 2 weeks, nikech week moro no kopango tich. En seche moko onya wuondre ni duonde rame tiyude show machielo. Iyude kata kodhi go thum Inda owene stage ower, kata Emo owene stage ower, kata Musa Jakadala owene stage ower. To owuondre ni duonde, jotuke to nyiso ni duonde lit. Seche moko nyalo wuondre kata to show no kethore, odhi e ziara ge moko. Atemo wacho gimoro machiek ni jotugo sandore. To gimomiyo gisandore en ma. We kura chopi kukune niya. Jotugo chandore ni gin giwegi ma pok giyawo wigi mondo gideal gi band leader accordingly. Band leaders okawga ni seche chako nyiso gi adieri to gichako jaro gimitiyogo ma bende gitiyogo. Ochako claim kong'o, ochako wacho ni kong'o dhi kodi marach kiwacho ni adieri, of which obendo tiyo gi kong'ono. Ochako wacho ni njaga dhi kodi marach, mana sebedo victim giwacho ni njaga dhi marach nikech awacho adieri. Ok ayie tije manono ni ng'ato keta na loso ne pesa, kaeto bang'e oduogo wuoyo na asif ni nonyuola mopuonja gima timo. Even if ok atime perfectly, but I am entertaining. Onego chula. Band members kaw sympathy. Giwacho ni weyo koro wachur gi gini, Inda osekedo gi joge mochopo kacha, joge sani chulo maber kabisa. We abenda tie maber mondo chieng' moro nyalo chula kaka jainda. Band leader neno ni maendi te in desperate, ok inya wuok kata mane band ka aendi. Koro chako treati ka gimoro moko dich go. Pare ni ng'ato compose kod compose thum kod instrument mugoyo, kaeto end up ni ng'ani ok chulu. Owuonu marach. Oyanyou kaka jonyuol wafuo, ng'ato yanyi mariu nyaka jonyuol ni mane ok oneno. Nikech en band leader. Fans koponi wadwaro ni mondo ubed lawyer wa koponi uneno ga gimoro matimre kind jotugo kod band leader. Koponi uneno gini endi to dogombo ni mondo ubed lawyer magwa mondo utetwa, wachnwa ni
unyis band leaders gi ni mondo deal kod jotugo oriw kata mane jotugo 10 didi e ot adi to ot achiel moriwe jotugo 10 niendi bana late okanya nyiso gik matimore ya jawa kate nikech moko nyaka to nikech ase amwa mar wacha dieri abro wacho gi adieri kaendi to kata mana voice record manya record kaka jotugo nego uwi moikre nyaka osekaw keyboard motero ka police mowacho niya ng'ani nyaka bi to gimomiyo kora tiyo gi wach keyboard motero ka police ni ka ayalo godo wach ni e TikTok ka nikech jogi endi osebedo ka tiyo jothumbe gi tiyo gi band members marach nikech giro ni band members oseneno lemo monyago adier ng'ato wer maber kendo lyrics neno ka ng'ani pango maber ng'ani go stage show kaka udwaro lakini koro kaka imor kodi go thum kimor chande oneno ni into koro to kamichopeno onge kaminyadhi unyadhi kata mana tich kamoro to ng'ato nyiso ni ok uchiem nyaka ang' miu chiemb ba sachiel otieno no ubedo odiochieng' te maka ok ichamo fuko ni tin kech to fuko ni ang' ni cham nade to nok ochuli manyoro udhere band nitiere band members band leaders moko machopo to an extent magigoyo nyaka jotukgi magitimore goyo ng'ato ok rach lakini goye to kichule ng'ani kotho kaendi bro dhi wacho ni keni fulani na fulani alikuwa nakunywa pombe na akuli ndio maana amekufa wacheni kunini uchako wango ne gik moko mano chak madh chon kwani kongo chak madh kawuono njago chak madh sani gigi ni chako nitiyo godo chon to ka ng'ato chiemo maber to tiyo gi njaga onge gima gino nyatime ka ng'ato chiemo maber to tiyo gi kongo gima gino nyatime e dende onge unless ni misusing gimoro rach to band members sandore e bands mana dieri mantie fans jothumbe mumielo gi endi jogi endi golonu video mabeyo nitiere moro ma obes Kisumu kuchacha biro ga gi jotugo pile Nairobi to weyo nikech otamre chulogi koro fair koro kodwa chulo negi fair mondo chako duoke gi Nairobi kama ogolo en Kisumu kama ogologie jotugo adi mosegol Kisumu mobol Nairobi ka odhuro mosekel Mombasa ka mobol Mombasa ka odhuro nikech joko dich mana kodi seche migone gi gichacha to moment misetieko go gino ni you are not friends you are enemies ng'ato koro ni kata mana fair to seche mogo thum cha to mane gimo wuoe ng'ana nena oro ne fair fair yoro na fair mondo abie tich na onge fair seche moko pok ichula ka kwai fair richo ni kanyi no band leaders ko uneno ni okudwa go thum kod jotugo gi to wachuru mondo chak goyo gigi endi kaka jo bongo goyo gi ugoyo CD moloyo goyo live band weneuru jo kanisa koheu akwayo kamano we keto nyith onge ng'ato kaka nini mondo ng'ato tine tichule below 500 kwanza thuma sani endi ok onego bed chulo ng'ato 500 thuma sani endi go chulo ng'ato 500 kwani ba mane michak madhe kongo gi sling 100 bache gidong chak madho kongo gi 300 and above koro kai dwa nyisa ni dhano go thumare okinya ko dhiamba itida chula sling 200 are sa achiel nyaka ang' sa 10 okinyi ichulo ng'ato sling 200 ichulo ng'ato sling 300 kaito ng'ani endi iwuoyo ne marach ti expect mondo kinyo chako duog tich kata koponi Arizon marach kaka omore ka joli bast mano pacha band leaders owe tiyo kod jotugo marach jatugo kineno ka band leader tiyo kodi marach wuoge band no you are not glued wuoge band no dimany band machielo kata ng'ato bro wacho ni wuothe band lakini okiyie ni mondo ng'ato ti kodi onge bwana onge loso ne ng'ato pesa iloso ne ng'ato pesa aito bang'e to bro golo ka fara te andong nada tho e gari ma drum set wuoko gore piny kaito ng'ato gona sim ka dhauna asi weche mopondo weche mopandi inyenyo elela kineno kokuo kuomi matiende ni onge isebe ne sigana mamulo ngimani sigandi joluo joajawa jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eane life mar jothum gi familia margi ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang' ochiem to chiem mariek nikech be samoro
Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud weche gi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.